Aya. Ne. Ana biro wacha. Katupoguru koda. Tupopoguru. Jamoko biro wacho ni bwana mind your business. For your information, you are my business. Koro nyaka mindi. Mae gima wacho. Joluo wawe uru loko. Joluo wetena. Ingene ka wacho ni joluo chalo gimana jamwa. Joluo wetena. Wawe uru loko TikTok. Kar liel. TikTok nokolos ne liel. Wamanye uru content moro be. Wawe uru keto ne kok ayany to liel. Aliel ayany. Ayany liel. Nitie content adek madongo migo e TikTok. Achiel liel. Ariyo ayany. Adek gin joma yalo relationship. Gima moro e gigo te ni joma yalo moko onge dhako mon. Ng'ato yalo jok mochwanyre ote no onge dhako. Mano to ng'ano yalo. Mano ba pinja kanya ravere wakalo. Gima dwana wachi. Nitiere gimoro notimore olit. Endo onge ng'amor gi liel. Baba Mona, to be precise. Baba Mona nothotho malit mang'ato ok mor. Jodala cha pod negi lit. Wawe uru wuondore TikTok. Nitie wedewa mang'eny mosetho to pok watimo negi kata rapar. To uru tiyo gi Baba Mona mondo osolnwa pesa. Ka in gi followers, we tiyo gi followers marach. Kona followers ni yawa, followers adwa pesa. Ok ni wasol uru 200 odho watim go rapar ka Baba Mona. Wasol uru 100 odho watim go rapar ka Baba Mona. In lieto setimore dala uadi. Adi misetimo negi rapar. Nyiso wa ni gini ok en rapar. Ma business. Ineno? Nikech kakidwa golo pesa kuom ji bedo matek. Kitiyo gi liel to nenore gima lit. Wamedo kata mana jodala cha mirima. Joka poko hil. Machane tho malich makineno ka ng'ato moro go tap the screen goluru pesa wadhi e Liend Baba Mona wadhi timo rapar. Manyuru content machielo. Yawa, content mar liel. Hey. Content mar liel. Nyoda dhi timo rapar ka Baba Mona. Jaduong' cha winjo malit, ok omor ka kumor. Aya. Liel mineno ji okasore go ni. Liel nying ji nokoya maber ahinya. Kech Liend Baba Mona ka ma ji nochodore. Liend Baba Mona ka ma ji nomere. Picha che mucha kudok. Lai kudwa no sol pesa ucha kudok umergo. Detim gi. Itimo ne ha. Baba Mona nusiepwa okawuo marach. Ma pachino bimari. Inya yao screen di kaka yao ni. Kopo ni jodala cha oloso rapar. To giwacho ni jo TikTok ne nosiepewa tuluongo u. Ng'aman gi pesa ne moro. Dhi. Ng'aman gi gire moro. Dhi. Tok ni ng'ato obede ode. Opara kumudwa gole 20,000 okone. Owacho ni bwana. We walos rapar mar Baba Mona. Nikech udhi sole. Nikech idhi yude pesa. Kadang' owene ji ok sol. In idwa timo rapar mar Baba Mona. Dhi tim. Dhi tim. Dhi tim. Ok dhi tim. Nyiso ni pesa ji emidwaro. Emudwaro. Iwinjo. Nikech in ing'e kumaber. In kuming'eyo ni. Ing'e maber ni kowe in itim rapar no to ok dhi tim. Idwa no sol pesa. Kanye kidhi winjo ni ji ohaya gari. Wadhi haya gari. Gari odiochieng' achiel 3,000. Yeah, gari one day 3,000. Pok waolo fuel. Fuel kwa waolo mwadhi waduogi nikech wadhi gi gari kubwa.
en 20,000 mano 23,000 kecho kodhi tuduogo 26 pesa ji ang'a monowa manyo content moro to wan kaka joluo ang'a monowa chako project moro aneno kinde mokalo chien kacha nigo ne ji kora an personally na contact nyaka Auka mosiepna. Auka is my friend. Auka is my friend. Kora ka kora ne mana siling 10. Ati Kim gini mono miya support. Ati Kim gi team gine, team opposition. Auka could not even give one vote. Nyiso ni jogi ok nya support ng'ama ngima. Nikech onge maber ko mi vote mano siling 10 wuok. Siling 10 no onge kuma dhi dok. Gidwa kuma ka siling 10 wuok. No, kopo no ochiw 100 tigolo siling. Ji ok ofuwo, it is high time. We uru jo dala cha ohil. Umbe un gi liete dala u. Time uru rapar budhi e live. To ka en choko pesa. Wacha jodhurwa. Namba na en ma uru 100. Kuse choko abro neno gima timogo. To we uru tiyo gi nying baba mona. We uru tiyo gi nying liete. Ndalo moko winjo ni peji choko pesa dwa dhi koro kaungo. Gidwa dhi kia ng'ato ka ng'ato chiwa lofa. We uru walo gi liete makor gi ji. Chieng' maliel ne timri dala u no kibi dwaro kata fuogo. Chieng' maliel ne timri dala u. Ini pani Nyasaye noketo mana followers kuomi. Kech mago to grace. Onge gik mitimo ma ji ok tim. Grace mar God. Ne biro ni abira mondo koro ichak solo pesa gi liete. Maki winjo group A. Wan ka wasolo mondo ka ng'ato tho. Kizi group B. Wan ka ende liel ma. Wan group Z. Kwa dwende ka liel oyudo ng'ato. Kwani another name of TikTok ene liel. Liel yok donje kupa. Kupa cho isolo mana kia 100 per month. 100 per month kupa. Kupa Kenya. Kupa Kenya cho no sponsor nyaka Marwa Award. Unjo TikTok. Misolo nuge. Pesa. U sponsor ganga. Ndalo moko moro biro ka marap ni kiap kameng ni I promote go talent kienango. No yuarruok nyiso ni ya idwa pesa misanyo tigolo matin to modong lal. To mangato gola ni miga ma ibiro rito nyaka kiny. Joluo wagine un gi followers nde. But followers gi uge. Kor wachak tiyo go uru maber. Umari mind your business. In a business na for your information. You are my business. Ana tuwe ina noka wenge na podo wango. Atuo wenge na wango. But okanya iye nigi marach temo reto podanti. My truth meto marinash. Uti muru marach. Nitie gik moko makata in ko timori siwinjo ka gimoro timorini maka ng'ato wacho ni bi paro nyako no we paro na koro mani gimono timore dala gi baba mona ok gidwa kata no parnegi. Unyalo winjo kaka jaduong' chosebedo ka choro ke wan gi liel wan gi dich kenango nikech ok odwa gicha koro temo choro to umbe pachu ok ti umbe podura marama ni nyaka odhi e Liend baba mona ok ne nyaka odhi e Liend baba mona nikech gicha en business. Unge maber ni koko timore to pesa be onge. Ato kare uru solo atima uru wane ka kutime. TikTok. Wane TikTok king. TikTok ka wane kusema to kusupport ji. Usupport liel. Nikech ungeni wuon liel osenindo. Kuru donge pesa. Evo miyo no tramu mare chera. Biro yuaki nyaka machango. Sare ngeno gomba Liend jaluo moro. Nando ka tho kawuono. Abiro tho tokma. Digo puliel sole TikTok. Jehova timbedo jakakora. Jogi biro chiemo, jogi biro timo regi Lienda maraj. Jehova timbedo jakakora. Jehova miak chieth guok.